machiegni pacho, ma e odwa. En geno mara odiochieng' mar obedo makare janeno mar Kala TV chieng' tich ang'wen tarik 5 dwe mar 2 higa 2020 to kod 6 machiegni weche manyien e kidieny mar ng'edo weche kama oikore mathoth kama oting'o chendo nendo manendo mar pogo omenda nendo mar Nyota. Jalup gavana e kaunti Homa Bay mabende koro dwaro mar mondo mineni oyawne apise kosingo dhi laro lemo nendo mar gavana e kinde mago mamoko mathoth. Arwakni machiegni bed koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitula ka wechegi kimedi nyalo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok manendo Kala TV Live, Facebook, X kaachiel kod YouTube @Kala TV Kenya. Wachago kamodo ni jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto odiochieng' ndi makawuono ne otelo ne oganda jo Kenya to moloyo rowere mawuok e kaunti nendo ma Kilifi, Lamu kaachiel kod Tana River e chiwo negi omenda geko mag Nyota. E kinde chenro machalo kamano manobagi e kaunti nendo ma Kilifi, jatend piny ochiwo kwan mag omenda maromo shillings milion 126 ne rowere maromo 540 mawuok e kaunti sadego iko. E kinde twak mare, jatend piny olero ni piny owacho mare oketo lai makare mar neno ni thuolo mag tije mopogore opogore ochopo ne rowere kama oting'o tije go e komite rowere pinje go e koma oko ma oyango ni piny owacho chulo omenda kaachiel kod obok madwarore kendo chenro makamago dhi nyime ka kind chenro go e koma moko ma piny owacho mare oiko ne rowere mathur kaindi. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni kazi majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza wanaongea kuzidi ya wazungu. Kwani hamuna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na sababu hiyo Wakenya wengi wanatafutwa na kampuni nyingi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mjengo tufanye, ikipatikana kwa mtandao tufanye, ikipatikana nje ya Kenya tufanye. Leo nikisimama hapa niko na waziri wangu Bwana Alfred Mutua, ambaye nimempatia kazi ya kupanga vile ajira itapatikana, hasa ajira ya vijana watakaoenda kufanya kazi nje ya Kenya. Leo kufikia leo amenipatia taarifa ya kwamba kwa miaka mitatu ya kwanza kulikuwa na wakora wengi, matapeli, kampuni ambazo zilikuwa zinawaibia wa Kenya. Tutakupeleka hapa, lipa hii. Tutakupeleka pale, lipa hii. Kuna kazi mahali fulani na ni ukora. Hawa watu wote, kampuni karibu 1000 tulisifunga. Na tukatengeneza program. Hata nchi ambazo vijana wa Kenya wanaenda kufanya kazi, tukaandikiana na wao bilateral labor agreement. Mkenya akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya na hana pesa ya kulipia tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Bora akishafika kule apate pesa zake, arudishe pesa yetu. Si ndio? Ndio tupate ya kumpatia ndugu yake. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Kufikia leo asubuhi vijana 1541 wamepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Kila wiki, nataka msikize vizuri,
Every week tuko na vijana kati ya 300 na 500 wanapanda ndege kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Na tunataka hawa vijana miongoni mwao wawe ni vijana wa kutoka Malindi, Kilifi, Tana River. Jatend piny mabende noten kanyendo kod jalup Ngire Abraham Kithure Kindiki, jotend migepe kamoting'o manendo mochung'ne riwruoge Saga, Wycliffe Ambetsa Oparanya, jatend migawo mochung'ne Mula kaachiel kod mwandu mantiere bwo nembe Ali Hassan Joho, governors mowuok kaunti adek komano ma Kilifi, Lamu kaachiel kod Tana River, kendo jotend migepe kaachiel kod jotelo mamoko bende koro ne oyango ni omenda gieko mag nyota ochiwne rowere maonge dewo wang' moro amora. Oyango ni rowere gieko ne otiyo matek ka ochako oro kwayo kendo luwo yore duto mabende ne dwarore mondo odiochieng' ma kawuono giyudo omenda magi. Hakuna kijana hapa ameletwa na mwanasiasa ama na mtu yeyote. Hakuna kijana hapa amefika hapa kwa kujulikana ama yule ako na connection ama yule ameshughulikiwa na mtu fulani. Kila kijana aliyefika hapa ni bidii yake ndio imemfikisha hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize vijana. Kuna kijana hapa amefika hapa leo kwa sababu alionga mtu fulani? Kuna pesa mtu aliwaitisha ndio mweze kufika hapa? Wengi wenu pengine hata chief hawawajui. Pengine MCA sio rafiki wenu. Pengine mbunge hata hakujui jina yako ni gani. Si ni kweli? Lakini wakati uliposikia kwamba kuna mpango wa nyota, wewe mwenyewe ukajituma *254#, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ufike Malindi, wewe uko hapa leo, na mimi nataka kuhakikishia kwamba utatoka hapa na pesa kwa simu yako. Tunaelewana bana? Mimi nimefika hapa Malindi mara nyingi. Leo hapa mnaondoka na pesa milioni 124. Hapa kwa masaa machache, in another few minutes. Nyenye mnanielewa? Ndio muweze kufanya biashara, muweze kujisimamia, muweze kujipanga, ndio kwa pamoja tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Jatend piny bende notiyo ka okwero malich mokalo kit telo manitiere pacho kaendi kata mantiere kuom jotelo makwero piny owacho ma oyango ni gin jotelo mosebedo mana ka koro thuo oganda kendo pogo jo Kenya kar mondo mi giriw jo Kenya kanyakla. Oyango ni sa osechopo manyaka koro lok kit siasa ma pacho kaendi ka obedo manendo makelo jo Kenya duto kendo neno ni ji duto oyudo chendo geko mag dongruoge maonge akwede. Siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Sijui kama tunaelewana bwana. So mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tunaibadilisha hatua kwa hatua tukisonga mbele. Eka wang'iyo weche matimore kaunti ma Kaluo wachako kod kaunti ni ma Kisumu kamodo ni jokanyo mag bunge la wananchi kaunti ni ma Kisumu koro sundo mar mondo mineni okete tema gik moko 10 kata 10 points agenda mane nitiere ripota mar twak mane okotenore nyakonchiel kind ODM kaachiel kod UDA. Giyango ni mane koro dhi miyo jogo eko mane owito joheragi kata mane joheragi yudo hinyruok e kinde ng'anyo gin jogo eko makoro idhi chul kaachiel kod gik moko duto mane Moluor Odinga ochwe koke kod jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto.
giyango kanyo magi kinde mabende koro ne giromo kanyo koda puta mabende kao pacha jopiny kaluwore koda lipot makamano ka gidwaro mar mondo mitiek mibadhi kaachiel bende koda neno ni thuolo mag tije ochiw maonge dewo wang' moro amora. Imefikia ni hayo tu mafanikio, hasa bodaboda wanatusumbua sana kulingana na bei, wakituona tumevaa hijab. Bwana Mungu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Omar. We have come to participate today in the NADCO Open Forum. Whatever the president is trying to put in place is so good, because sometimes back there we could not find these opportunities. But now that the president has come up with the idea of forming this committee, we can now get that opportunity of reaching to this level. The 10-point agendas are good, we support, but our appeal is that the committee and the President of the Republic of Kenya should make sure that they do the implementation. Nyinga iluongo ni Eric Koyogi, I'm director mar Nyanza Western Kenya Caucus of IDPs. To 10-point agenda gi wasewuoye mar ariyo, to ne wawuoyo motegno e wach mar agenda 6 mawuoyo about compensation mar the victims. To wawuoyo kwa wacho ni the victims ma onego bed ni chulo, wadwaro ni gino chak chien kochakore 2007 2008 kabiro manyaka chop kawuono sama ne jensi no inyore. Wadwaro ni ji duto tete omi opportunity mondo gibed considered in government appointments. Mar ariyo, weche ma corruption chamo piny Kenya tieko. Omiyo wadwaro kunyiso president ni in gi the mandate from the people mar make sure ni ng'ata moseluonge wach mar mibadhi, obed MCA, obed governor, obed women rep, obed senator, ja siasa mora mora kata ja ohala mora mora, nobody is above the law. Make sure ni chik mondo tiyo makare, mondo ji abelago, mondo twegi, mondo mwandu magiseyako odwok ne jo Kenya. Wawacho ni wadwa kwayo ne seche mitimo compensation to gichake from higni machien kochakore 2007 2013 tok 2013 nyaka sama wan godo kani ma joma osehinyore duto te o feel to be part and parcel mar gik ma jo Kenya duto yudo mondo gone gi pole. Piny Kenya bere loso chike, kendo wan gi chike mabeyo moingo pinje wa mantiere East Africa. Wan gi chike mabeyo moingo pinje mathoth, but gima en problem en implementation. Wadwaro ni gigo duto te okete tim, weche 10 go oketgi tim. Mago gin conditions mwaketo kaka jo bunge la wananchi. Bunge la wananchi power! Bunge la wananchi power! Kawadhi e county na Homa Bay, wayudo ni jalup gavana e county Homa Bay moluor Joseph Oyugi Magwanga koro dhi edo ka odwaro mar mondo mi to sund gavana e county nogo Gladys Wanga mar mondo mi koro yaw ne apise mabende osebedi ka olori kanyo chakre higa mokalo. Magwanga wacho ni kaka ne oyiergi higa mar 2022 ywaruok osebedi e kindgi kendo koro gisani pokudo thuolo mar tiyo ne oganda e county nogo ma Homa Bay kaka dware kaluwore ni apise olor kendo chenro mamoko bende koro ok oyud kaka jatelo. Okwedo malich mokalo bende gavana Wanga moyango ni ok nyal yango kama omenda maromo shillings bilion 48 nitiere kata oti godo e kaunti nogo e kinde mosebedo ka koro kaore kod chenro mag dongruoge mabende chwalo kod piny owacho mamalo. Magwanga onyiso Wanga mar mondo mi oneni oyaw ne apise kapok do ogolo ng'eto mare ka bende osingo mar biro dhi laro kom mar gavana e yiero ma higa manyien mar 2027 ma osingo ni en kod adieri ni odhi yombo Wanga. It very clear that I went to court to petition the court to order the governor to unlock my office that she locked since last year. She has actually rendered me jobless. I have nowhere to sit to offer the services to the people of Homa Bay, because the people of Homa Bay require the service, so I cannot operate from or under tree, much as I can operate from my home. And there has never been communication direct from her instructing me on what to do. So this is now a disservice to the people of Homa Bay. I'm earning a salary but not offering
any service. So I want to appeal to her. I want to appeal to her to make the necessary arrangements to even unlock that office before even the court delivers or act on it. As Joseph Oyugi Magwanga, who vied in 2017 for the position of governor and now have been the deputy for Gladys Atieno Nyasonawanga in 2022, in 2027, I'm going to be on the ballot as the governor for Homa Bay County. So let her actually prepare that we are going to face off. And all along, she has just been overpressing the national government projects coming to be hers, yet she cannot tell the people of Homa Bay where she has taken the close to 48 billion allocation that was allocated to Homa Bay County since she became the governor of Homa Bay. Kama dhie kaunti nendo Masiaya wado ni moko kuom jopiny ka achiel koda jolony mawuok e kaunti Masiaya koro wuok oko e lela kendo yango nigi siro kanyindo migosi Eliud Owalo mar mondo mi obed jatend piny Kenya yiero ma higa manyien mar 2027 ka gitwak koda jofwambo gi yango kanyindo ni Owalo en jatelo mabende mibadhi pok omieno kendo chenro mag dongruoge ma osebedo kochwale gwenge mopogore opogore en gino endo manenore kinyalo paro ni Eliud Owalo ne ogwetao kaka jalopo jatend jotije piny owacho par jatend piny Kenya kata State House buore Nairobi ka giyango ni gibiro chung' kode nyaka giko kendo jiwo oganda luo mar mondo mi koro wuog oko kendo ne nigi siro achiel kuomgi ma en Eliud Owalo kendo kik girwake weche moko manono. Manyo ng'wech oko to chako gweth gi dala. Koro wan kaka josiaya kawuono mine Masiaya gi wuone wawuok oko ne gini mondo wami wuodwa support madwaro. Nyalore koso ok nyalre mi? Mondo wami wuodwa ni support odhi otime nationally kendo duogi hits ene wuoyi achiel making'iyo track records ne to onge mibadhi kata achiel. Matiende ni he is incorruptible. Koro wami uru Eliud Owalo sir manyalre kendo gini wawuok ne wadwa ringo ne nationally. Kaka nosewacho nusuru odhi duoko piny. Jomondike Kenya kasa ni ong'eyo pek magiwinjo kar usuru. Konya gole from 35% to 20%. Ang'o madimon wasire? Mae jatelo mwaneno ka ong'iyo weche mag mine, weche mag chuo gi weche mag vijande. Mine sani endi wan mwatimo ohala. Eliud Owalo kobiro to chako weche mag sako, ochako choko mine mondo mi ochak puonjogi ni okochuno ni nyaka iti tij ofis, tinyalo chako handi matin mondo hadi no dhi mbele. No kelo 29 circles. Wan jog ma hola go se konyo. Kendo neno ka sani ni waneno maber kendo wachwe. Ok ni wachal kama. Owalo neno biro bino puonjo ji kendo neno puonjwa kendo seche kaka wachung' kaeni nitiere jogo mabende nie nembe ma seche gitimo ohala mine ka achiel gwege man kama timo ohala maber magolo rech mwabe iyudo. Wan kod geno nukowuok bobedo president wan kaka josiaya pige matimo nono kaka egi wabro pidho kod mchele wabro rewa bende bro dhi factory kendo factory Janeno mara yiena mar mondo mi wakaw yweyo mokwongo e kidieny ende mar ng'iendo weche waduogo bang' nyiri machuoka kuom mano endo med mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 ma midhiambo
nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral, mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo bang' jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto ne yango kanyendo ni dhi duoko osuru e piny ne jogo eko mayudo omenda kanyendo maromo shillings 30,000 kadhi nyime nyaka 25% ka igole 30% kaeto mago eko mayudo omenda maromo kanyendo 30,000 kadok piny onge osuru moro amora midhi ng'adgi e kinde michiwo negi osara. Paro machalo kamano endo sir malich mokalo kod jalup jatend piny Kenya Ngire Abraham Kithure Kindiki kautwag e kaunti nogo ma Kilifi kinde chenro eko mag chiwo omenda mag nyota ne rowere mawuok e kauntis ma Kilifi, Lamu kaachiel kod Tana River. Kindiki owacho ni mano endo en chenro maber malich mokalo kendo koro dhi miyo oganda jo Kenya yudo fuong'ruok to moloyo jogo eko mosebedi ka ing'ado kanyendo omenda mopogore opogore e kinde ma ichulo gi osara. Umesema kwa wale wa Kenya ambao wanapata kazi wakipata mishahara ambayo iko chini, umeamua ya kwamba utawapunguzia kodi. Na mimi nakushukuru Rais kwa sababu umetangaza ya kwamba unaleta mabadiliko kule bungeni ya kisheria. Ndio wale ambao ni wa Kenya 1.5 milioni ambao wanapata chini ya shilingi 30,000 hao hawatalipia pesa ya kodi ya pay as you earn. Na umesema kuna wengine 500,000 500,000 more earning between 30,000 but below 50,000. Pia utapunguza kodi yao itoke 30% ikuje 25%. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Anatuletea mambo ya nyota, anatutengenezea kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu, na anapunguza kodi kwa wale ambao mapato yao iko chini. E kaunti ma Migori ne kalore kanyendo kod tulo mosebedo kamuoche liete mopogore opogore. Jodongo mag Basuba mowuok e kaunti nogo ma Migori koro kwayo josiasa mar mondo miyo yowere kod tulo kaachiel kod siao jopiny liete mopogore opogore. Ka otelegi kod ker margi jaduong' Riogi oyango kanyendo ni chenro mag kwe gin mag monjo be ni nyayo e kinde go eko mag liete ka osire kod jowetene mobendo kwayo josiasa kaachiel kod jopiny mar mondo miyo yone ni onyayo kwe kendo giriwo oganda kanyakla. Kopo nono ni jasiasa obiro gi kurengo ne mar biro dwaro huma mar siasa, obiro ketho liel, mere nitie, oche nitie, nyiweni nitie, jiringa to mato kali kombe tur, man to nyiso ongwana mane. Koro na kwayo no ka ng'ato mong'e ni biro ndalo siasa ni, ogo siasa mamuol ok otamo jo siasa, ogo siasa mamuol to wewa. Omiyo na kwayo kata nyithindwa ma support jo siasa go, giyie giyore. Sa siasa be podi wabiro rito siasa 2027. To siasa be nitie kamigoye to kik goye sa liel sama ji nigi kuyo. Wakwani jopiny kaachiel gosiepe gi wede duto te mabiro ka gima duong' moket mbele waket kwe mar Jehova Nyasaye. Kansilongei ne jakwe kendo kuonde duto te mane ntiere nohero ga kwe. Koro kansilas duto te mabiro ka kaachiel josiasa wetewa maduong' watim en kwe. Waonge gi koko kendo wakwayo ni kik ng'ato poka biro gi rieko moro mar kelonwa koko. Omiyo wakwayo jasiasa moro amora mobiro warwake to biyo go mana siasa to wuok odhi adhiya gi kwe ma ok waneno ni oloso plan moro mar kelonwa koko. Sasa malwenyo wuok to mago mana nyithi mine, mago mana chuo mine, ka nyruok wuok mine madongi nyithindo kiye, nyithind mine matho. Koro wakwayo kwe makende,
wang'eyo kaka siasa chalo sani, ta wakweyo jo siasa madwaro to gimantie. Rowere kaachiel koda mine kod kwayo mar mondo mi oyie wuog oko kendo ne nigi laro kombe mopogore opogore mag siasa kendo girakre koda joma chuo mathoth githoro wuok oko kalaro kombe mopogore opogore to moloyo gwenge kimakaluo. Kwayo makamaendi ogoli Kanyendo koda Mikai Lady Ogweno mabende geto olemo mar siasa e kaunti ni ma Kisumu ma ojiwo ni sa osechopo mar rowere kaachiel koda mine oyie wuog oko kendo ne nigi laro olemo mopogore opogore. Be ojiwo oganda luo mar mondo mi ne otie tuje chela ka ojiwo rowere kaachiel koda joma mine gi oganda luo duto mar mondo mi oyie ne gindikore kaka joluto ombulu nikech ka okalo ombulu e kaka koro ginyalo loko telo kata yiero jotelo go maber mabende nyalo chopo lek magi. Yudo ni joma mine king'iyo gigo masago society gigo thago joma mine moingo jowa machuo. King'iyo kibiro kata wach sikul, yudo ni ng'ama miyo en ng'at moro ma otemo mondo nyathi odhi skul. Ng'enyne bibo yudo gi king'iyo ka basari kata gine miyudo gi ka ging'eny. Kibiro e wach osiptal, gine ma gitero nyathi osiptal, ng'enyne gine ma weche osiptal gi hinyo gi kabisa. Kibiro e wach loko ohala, yudo ni kikompea gi jogo machuo, joma mine sana sana ohala matindo tindo gi, jogo ma mine ema ng'eny. Koro seche ma piny ok dhi maber, joma mine winjo pek moingo jowa machuo. Koro akwayo ni mondo wuoguru mondo chung. To kik ing'i ni in gi pesa kosi onge godo gi pesa. Gino ma in gode miwuog godo. Mondo seche miwacho iyalo wach mine, wan be wan e mesan. Kisumu kae wan gi ng'ikni. King'iyo kombe mag bunge 7 mantie Kisumu ka, iyudo ni ng'ama miyo en achiel ma en Dwasi Rosa Buyu. Koro dwaher ni joma miyo bo okawe kombe mag MP gi, mag bunge gi, mondo wabed mang'eny e bunge kacha. To kata kwa biro MCA ka, kiyudo mine, king'iyo mine moyier gi tin, koro ng'eny wabedo nominated. Wang'ni waringi mondo wan be mondo yierwa. Koma rowere, danga her mondo ajiw mondo wuog oko mondo dhi ukaw kura. Ng'ikni osebedo e telo, sana sana e telo ma Kisumu County kae. Dhi uru mondo ukaw ombulu nikech kakiloko jatelo, ikaw ombulu gi dhi go kura. Kwang'iyo migawo mar IEBC osebedo kotimo voter registration, to kwang'iyo numbers pod ni piny. Sani ne gilando ni chakre dwe mar 3 nyaka dwe mar 4 gidwa timo gimoro ni mass voter registration. Mass voter registration tiende ni gibiro nyaka e dhodi kama intie. Koro akwayo ni wang'ni ka gibiro ma giduong'o dhot, yawnegi dhot tikaw ombulu. Kama dhi yimbo mar piny Kenya kata Western oyudo ni e kinde ni endi makoro dong' mana jumbe manoka to ibago yiero madundo e gwenge mopogore opogore tarik 26 dwe ni endi. Jating ndai mar jatend piny Kenya Migosi Faruk Kibet ne omole wuodo nogo ma West Kabras mar mondo mi koro ogo debe ni jachung' e duond buch siasa nendo mar UDA wuodo nogo manendo Elfas Shalaka ne otene Kanyendo koda jaod bura ma Malava maneno David Ndakwe kendo jotelo go moko mabende giyango ni duond buch siasa mar UDA e duond buch siasa mantiere koda mbi kendo jiwo oganda makono mar mondo mi oyier jachung' mar UDA mar mondo mi gimed bedo koda teko kaachiel koda neno ni chenro mag dongruoge mopogore opogore ochopo e wuodo nogo. So mnajua wananituzingi hapa leo, mtakubali mtu anituzi hapa Ingwe? Wakijaribu mnasema Riswa Ahonya ni mtu wetu, si ndio? Wakijaribu tu namna mnazunga shinda. Ahonya ni mtu wetu au wengine Riswa. Musiseme kwamba Wakabarasi na Wanyala. Mkabarasi ako hapa anauliza kura. Munyala anatoka huko aende Kabarasi aulize kura. Na kura ni kupembeleza. Kura inalingana na vile unapembeleza. Kura ni kuomba, kura ni kuuza sera yako, kura sio vita, kura sio fitina, kura sio matusi. Hii imefunguka. Niliwaambia hapa Pukakunga fungukeni masikio. Ndio leo sasa mmefunguka, watu wa Mwihupo, watu wa Musiti, watu wa Pukakunga. Kanyo bine makele giko mar miyo weche manyene kideni mar ng'end weche kapok aweyo to giko mabende cholo kande Roberto uko Jawelding Nyabera wacho ni aneno maler Soja Soweto kanitiere Sondo wacho ni Kala TV ko smart. I'm watching from Sondo. Amor an Soja Soweto kanitiere Sondo. Boba Jaden bende wacho ni oluwo Kanyendo Kala TV
achiel kachiel. Mago eko gin moko kuom ote mabende donjo kaendi. Ote machielo kandi kuom ja Pastor Wood John wacho ni weche manyien chopo na maber ka antiere kano Kimera Waradho kaendi rwakna joneno duto. Alfred Obonyo bende wacho ni locked in from Katito town, the heartbeat of Nyakacha Kogero kanyo endo. Erokamano ahinya. Ka ote machielo kuom MC John to wacho ni asedonjo weche chopo na yonendo maler kabisa. In bende mineno ka intiere pacho kanyendo gi mbui magwa mag tudruok agoni erokamano mathoth kuom ne bedo kod kidienyo nogo mokwongo mar machiegni pacho sa achiel ka achiel kod kidienyo ndi mar nyiendo weche. Med mana kete e Kala TV. Nyinga Joash Udhiambo Mitola, oriti masani.